Tipo magwang dede koro onyiso kaka ringre Albert Ojwang notere kar thieth ma Mbagathi Buore Nairobi. Kalure gi tipo no, Ojwang norwake kar thieth no kar saa 7:35 ma opogore gi wach mar obila ni notere Kanyero saa 7:39. Od fwambo mar Ramogi noyudo tipo no kendo Efi Nyakidi nigi ler mathoth. Rawera Albert Ojwang pod medo nyuolo paro wirani en yo mane manonege tesend obila ma Central. Od fwambo mar Ramogi noyudo tipo magwang dede mar kar thieth ma Mbagathi ma tarik 8 dwe mar 6 higani, odiochieng' ma Albert nothoe. Saa 7:35 mar otieno, nyamburko ni mar obila donje kar chungo nyamburko mar kar thieth ma Mbagathi. Tipo magwang dede nyiso obila dek kalore nyamburko no maonge rikni mora mora. Ariyo kuomgi nenore ka kuodho wach ma ok girango jal magikelo mar yudo thieth. Obila machielo riwore kodgi kendo gidonje ei osiptal. Saa 7:37, ariyo kuomgi duogo oko e kar chungo nyamburko kendo achiel kuomgi wuoyo gi simbo ng'we yamo. Obila dek go duogo oko gi gino mipiele jatuo. Ariyo kuomgi rwako raba mag lwedo kata gloves manie nyamburko. Machielo biro gi jal machiwo arita kendo gimiye bende gloves. Madirom dakika 28 tok obila chopo kanyo, giumo Albert kendo gichwale ei osiptal kar chiwo thieth mapiyo. Mano kar saa 8 e wang'e. Saa 8:10, obila riyo manodonjo gi ringre no chak wuok kode. Saa 8:15, tipo magwang dede nyiso nyamburko mar obila ka wuok. Komachielo, tok meko ma jatend tesend obila ma Central Samson Talam, okil mare Danstan Omari, nowacho ni onge gino mateno Talam gi nek mar Albert. Wirani e kinde manokele tesend obila no, Talam ne onge tich. The material day that the late Ojwang got his death, our client, Mr. Talam, was not on duty. He had handed over the station to his deputy under the chain of command. Omari omedo ni Talam idinone ataro mar chik kendo chalo ni nitie donjruok mar siasa e meko mare. There is no cause of alarm. Mr. Talam knows that this is an illegal process that is being undertaken based on some mischievous political reasons to drag the OCS behind bars and tarnish his name. Magiduto timore tok duol marango tije obila pachoka IPOA yango ni giseyudo dag tipo magwang dede mag tesend obila ma Central kendo gitemo mar yudo tipo go owuon. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Kawuok e weche motudore koda nek mar Albert ni jolweny